Nyiswani they must be jogo bedo interdicted. En geno mara Nyakwaramogi ni kori makare machiegni weche manyien makagi kacha to mokwongo wawinjane thuond weche. Ni jogo bed brought to book, wadwaro ni the responsible person nekech Kenya ka onge ng'at ma is above the law. Ibed president, ibed a normal citizen. Ng'uro chwale do ma Milimani madino ne jalup ogai mar obila Eliud Lagat donje apisi e kinde ma jopiny sunde mondo gwe tao. Mbadi wa kumfungulia akajifungua peke yake na mtoto akafariki. Tunafanya investigation deeply tujue ya kwamba makosa ilikuwa ni ya nani, ni nini ilitendeka. Obila e kaunti ma Nyandarua ochako timo nonro mar yango gima dine mi ich mar miyo moro wuogi e kinde manene tesend obila ma Rwanyambo. E Nyanza sani dhi biro nitiere pesa moket mar sugar reform karibu bilion 2 madhi konyowa e weche mag jopur mag tiang' ma bende biro dhi mbele gi Kanyero. Moko kuom jood bura mawuok e gwenge ma Kaluo opako jatend piny kuom keto chenro mag dongruok manomiyo oganda Luo e bajet mar omenda 2025-2026. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng'. Jatend piny William Ruto osingo ne jopiny ni sirikande biro neno na rita jotich ni kare pachoka ka kendo biro kedo gobila maketho chik. Kanolose romo mar ketho gige lweny ma ok owinjore bedie lwet jopiny mane obagi e kadak mangong kama magi na makwan giromo 6,000 ne owang'. Ruto nowacho ni obila mitudo gi njore ibiro kawnegi ondamo mager mar chik. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen bende osingo obila ok bi tiyo gi teko mathoth mar rocho ratich oganda, ka bende wacho ni oganda go kik ket obila te kamarach. Country where our police officers work, some of them are working under very difficult circumstances, sacrificing for this nation, and they want to see that their people, their country, their citizens are giving them maximum support, even as they sleep in Boni Forest or in border places, Your Excellency. We must make sure that all these police officers know they have our maximum support, and also the citizens of this country must know that they have our maximum support to deal with the few police officers who may misuse a firearm or even misuse the authority to harm citizens, like the case that we are dealing with the country at the moment. And we will deal, in such cases, we will deal with them family. We will, as has been said by the security minister here, equally protect citizens from rogue police officers and make sure that we hold them to account so that we can have a nation that is based on the rule of law, where everybody is serving under the rule of law. Achich miluongo ni James Mukhwana mitudo gi nek mar rawera Albert Ojwang' ibiro dinne tesend obila ma Capitol Hill nyaka tarik 20 dweni, kama do biro chiwo ng'eto ka inyalo weye thuolo gi rambun kata oyo. Duol mar IPOA matimo nonro ewi nek mar Albert Ojwang' nokwayo doho mondo migi ndalo 21 mondo migi tiek nonro margi. Apisa matimo nonro Abdulrahim Jibril nolero ni doho ni ponono ni owe Mukhwana thuolo gi sani onyalo rocho chenro madhi nyime. Mukhwana nomaki odiochieng' manyoro ka itude kod nek mar Albert Ojwang' e tesend obila ma Central Nairobi, nek ma koro osekelo liet mathoth e kind jopiny kod jotelo mathoth mag siasa kata mag sirikal. Heads of state at the ICC government entity operates within its. There are other witnesses, yes, and you have identified some of them are police officers. Ng'uro chwale do ma Milimani e bore Nairobi madino ne jalup ogai mar obila Eliud Lagat dhi e apisi mare kata tiyo kaka jalup ogai mar obila.
matok tho mar rawera Albert Ojwang' e tesendo bila ma Central bang' kanomaki e kaunti ma Homa Bay. E oboke manochwal ne doho, okil Ndegwa Njiru olero ni kata obedo ni nitiere apisas manochung' ne tich kotenore gi tho mar Albert, onge okang' moramora mosekaw ne jalup ogai mar obila Eliud Lagat, ma bende manochwalo ng'ur ni Ojwang' nondiko gigo maketho nyinge e mbui. Bedo ni Lagat pod dhi nyime gi tich kaka jalup ogai mar obila medo nyuolo penjo ma dongruok e kinde mitimo nonro wira ni ikawe kaka chich e tho mar Ojwang'. Obila e kaunti ma Nyandarua koro chako timo nonro mar yango gima dine miyo moro buogo e kinde mane en e tesend obila ma Kinangop. Miyono moyangi kaka Milka Wangari ne omaki chieng' tich ariyo otieno kendo geng'ne tesend obila mar Wayambo mayudore Kinangop, kama eri obila notimo bang' jal mondike chwalo ng'ur ni omenda maromo siling' 9,000 nolal. Familia mar Milka wacho ni nochako winjo rem kar saa 7 mar otieno kendo nokwayo obilago mondo chope e kar thieth to ne ok okawo ndamo moramora. Komanda mar obila e kaunti no Stella Cherono owacho ni nonro matut osechaki e wi wachno. Ma biro bang' jawach e lo obila Mushiri Nyaga wacho ni apisa mane nie tich e kinde no bende osegol e tich kendo ibiro kawnegi ondamo mar chik. Iwe mbali wa kumfungulia akajifungua peke yake na mtoto akafariki. Hiyo jambo inatuuma sana na tunataka ifikie mama county. Sisi tunataka sel za wanawake zijengwe hapa. Na tunataka agenda equality. Tuletewa polisi mwanamke ambaye ataelewa uchungu ya kuzaa ama uzito wa kubeba mimba. Hiyo kitu ilituuma sana sana kwa wakaaji wa Lwanyambo. Hapa tulikuwa na mwanadada mahabusu mmoja ambaye kwa bahati mbaya she miscarried in our cells and it was quite unfortunate. We are very sorry for that one. But what we want to assure you people and all the members of public is that we are digging deep into the matter. Tunafanya investigation deeply tujue ya kwamba makosa ilikuwa ni ya nani, ni nini ilitendeka, kiwango ifike hali ambapo a sister can miscarriage in police custody. Moko kuom jod bura mag Luo Nyanza opako jatend piny William Ruto kuom keto chenro mag dongruok manomiyo oganda Luo e bajet mar omenda 2025-2026. Jaod bura ma Oriri Mark Nyamita kod nyawadgi Maseme Dr. James Nyikal opako okang' mar keto tenge omenda maromo bilion 3.8 e bajet manyien ne othieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral kaka okang' madhi ting'o malo weche mag thieth e gwenge ma Kaluo. Nyamita bende onyiso mor ne chenro mamoko mag dongruok mag gwenge ma Kaluo moket e bajet manyien kaka chenro mar chwalo gach reru manyasani mong'ere kaka SGR nyaka e boma ma Kisumo kowuok e boma ma Naivasha. Nitiere barabara wa manyocho chung e Nyanza sani dhi biro. Nitiere pesa moket mar sugar reform karibu bilion 2 madhi konyowa e weche mag jopur mag tiang' ma bende biro dhi mbele gi Kanyero. Oket pesa kendo mag hospital kendo upgrading mar Jaramogi Oginga Odinga to a referral hospital makoro bedo funded directly from national government. Manyiso ni jowa ka koro tuo ka en complication mok nyal kony karwa kacha. Kar dhi nyaka Eldoret koro wanyalo tero gi Kisumu. SGR manomoko Naivasha koro dhi chopo madhi nyaka boda wa mwariwre gi jo Uganda. Koro aneno ni gichako maber kendo wadhi airport wa manyocho kwamo ma Migori odhi omed matin ma Homa Bay already dhi mbele kamano mondo ndeke madongo chak donjo kacha mondo wa improve godo tourism.
Jodhod Abasuba kama jatend migao mar omenda John Mbadi wuokie nyochokore e senta ma Magunga maluwo kaka wuod gi nyosomo bajet mar omenda 2025-26. Josuba kuom higni mathoth pok oyudo lemo mar tend migao, ka giwacho ni okang' mar miyo Mbadi lemo makamano nyiso ni sirikal oketo dhoodni e map mar Kenya kendo ni koro ginyalo bedo gi duol. Kenyans have been very resolute in voicing their concerns that include external factors such as geopolitical tensions and shifting global trade dynamics who are able to henceforth contribute to financing the an additional 1,574 that the son of this great soil of Sobaland and Homa Bay County is reading the budget policy of Kenya. We are really happy, and as we said when the president nominated into the cabinet, that is a outstanding performer. It's evident that even the Gen Zs today, they have remained calm because this guy is reading a budget that is touching the hearts of the youth, the youthful people, the middle age, and even the old. This budget is pro-people. That's the most important thing that I've learned from this budget. It is different from the other budgets. It is the most publicly participated budget ever since I was born or since I became to know about budget issues. Being that is being read by the son of the soil makes it makes us get it with some appetite, some proper appetite, and it brings our lost hopes, the hopes that we lost at the death of Thomas Joseph Mboya are now reverted. We are now like we are resurrected again. Jalub Spika ma kaunti ma Turkana ma bende en MCA manana miyo Turkana ma Imbo Philip Ekuam owito ngimane. Kano yango wach makamano, Spika ma Turkana Charles Ewoi Lochioto owacho ni Ekuam owito ngimane kano dhi nyime gi yudo thieth e osiptal ma Coptic e bore Nairobi. Ekuam nobedo jalub Spika kendo MCA mananam e kinde 2013 nyaka 2017 kaeto nodok oloyo e yiero moluwo. Mit nochako yombo kendo e yiero mokalo 2022 gotiko mar UDA. Jodak ma Turkana oyango Ekuam kaka jatelo maumbe no oselandore kaluwore gi chenro manochako mag dongruok. Philip has been ailing since June last year. So all this time he has been battling with disease, and he has traveled by and large to the hospitals. Finally, yesterday, I think this week, he was transferred to Coptic Hospital in Nairobi, where he lost his life yesterday. Ninatoa pole yangu kwa huyo Ekuam, ni semeji yangu na ni rafiki na ni mtu ya maana sana. Tumepoteza mtu ya maana Nanam, MCA ya maana ambaye alikuwa mtetezi kule Nanam. Hata kwa hii bunge alikuwa ni mtetezi. Nasema pole sana. Mungu ampe moyo mke wake pamoja na familia yake. Mungu amani sana, amweke mahali pema. Alikuwa ni mtu alikuwa anachapa kazi mzuri, alikuwa anafanya kazi mzuri katika bunge hii ya Turkana. Kwa hivyo tunaomba Mungu aweke roho yake pale peponi. Kuom thuolo mar ariyo malure, jang'wech Faith Cherotich noyombo Winfred Yabi ma Bahrain e ng'wech mag Diamond League e piem mar mita 300 ka chikruok sigingi gi pi e tielo